piny owacho bende medo nyiso ilo magin go kaluwore gi duoko maber ma jopuonjre oyudo e penj mar KCPE. Kata odok ni penjo medo bedo e wi kaka bende skundego keto piem motegno gi mago mag ji giwegi, mago ma osenyiedhore oko opuoyo duoko magiyudo. Sikunde mag piny owacho pod temo nyagore mar keto piem makare e piny madongo, kata obedo ni thothgi ni kod achiedh nade kamoting'o nok mar mwandu mag somo, diny mar kilese gi kwan mapiny mag jopuonj. E duoko mar penj mar KCPE manyogol nyoro, moko kuom skunde mag piny owacho onyiso duoko maber, kata kamoko to pod yware chien. E kaunti ma Siaya, skund primar ma Siaya Central nonyiso mor gi ilo margi ka jopuonjre 5 noyudo maksi 400 gi wiye. Kaluwore gi japuonj maduong' ma Siaya Central Vincent Kowino, jopuonjre go kalo kaluwore gi luor kinda gi tich matek mane giketo e sombgi. Kinanyalo wacho ni performance marwa ma Siaya Central obiro nikech kanyakla achiel mar janyuol, mar japuonj, mar nyithindo. Wach makamano sir gi nyawadgi ma Bondo Township Charles Ochieng, kama jopuonjre 7 e skundno noyudo maksi 400 gi wiye. Maber mogik wan gi nyaka achiel moyudo maksi 416 to gi wuoyi achiel moyudo maksi bende 416. It is God's grace that giduto te giyudo max marom. So wagone Nyasaye erokamano kuom tich matek mane watiyo, wan jopuonj, jonyuol to gi nyithindo. Watimo maber nikech watiyo matek to waketo luor e kindwa, wan nyithindo, jopuonj to gi jonyuol. Tae moloyo to walemo pile. Skund primar mar Ang'ala bende oyudo duoko maber e penj mar KCPE, kata en skundno odwoko erokamano ne jopuonj kod jopuonjre kuom tich matek. As a school, we have a category of 300 to 399, 50 of them, 250 to 299, 24. And this has improved the mean score of our school. E kaunti ma Kisumo, Joel Omino notimo maber ka japuonjre mokwongo noyudo maksi 407, jopuonjre 5 ne ni kod maksi 400 gi wiye. E skund nyiri midaki mar Nyabondo, jopuonjre 7 noyudo maksi 400 gi wiye, ka japuonjre mokwongo ne ni kod maksi 420. Japuonjre mane oyudo maksi ma piny mogik noyudo maksi 306. Jopuonjre skund St. George's manitiere buore Nairobi ka bende notimo maber ka japuonjre mokwongo noyudo maksi 428. Tumeweza, all thanks to our teachers and the support staff. Wamekuwa very supportive, not forgetting our parents, because I thought that I had failed. Piny owacho dhi nyime kod medo jopuonj, gero kilese kod medo mwandu moko mag somo e skunde mag piny owacho e temo keto maromre jopuonjre masomo e skunde mag piny owacho kod mago masomo e skunde mag ji giwegi.